Ruto gi Gachagua nokawo gowi mar billion 452 mano dweche 6 mokwongo. To mar Uhuru ndalo no ne en billion 434. Maendi duol mar omende mawacho ni gowi mane gikawo dweche 6 mokwongo mane gidonje e ofis ne en billion 17.4 moloyo mar Uhuru. To kata anyalo explain mano. Samane Uhuru donje telo non wango a stable government mane onge gowi maduong' kamano. There was no reason for him to yudo pesa kao pesa no. Samanyocha Ruto biro onwango an empty treasury. Koro chuna nyako kao. Yes, nyako kao nwach obro chulo edigini nade. Okay. Are you getting me? And I watch all these things based on facts. Okay. Because samane ngane oyudo, samane ngeni okech buro basis issues on psychophancy. And I'm not anybody's psychophant. Mano kizungu lungonia imputing improper motive. Ogongo muki kode mondo kikiwachi. Ongio otwata kita. Tamano be mano kare ngisa bo be josiasa gin kamano. Tinde noweo gorene police